Nono magazet momno kanyo kod jowetewa mago Sharon Ong'ao kachiel kod Joyce Oduoro kinyi makawuono kachiel kod Collins Okaka e kidieny masani mano mar piny twak mokwongo ma wantiere go kinyi makawuono kwangi maber ni chal mar Kenya ni nade nitiere gik mathoth matimore kendo wantiere gi jofwambo kuonde mopogore opogore mondo gikelnwa weche manyien kaka gimedo mana tuchonwa kendo mago bende ma wacho ni medo mana donjo nwa e lag sechegi kanyaka sano maber ni en odiochieng' malamo makende obagi e buore Nairobi kae magawa ma Safari Park mabende jotelo buora dhi chopo kanyo mar chopo kendo chiwo alam makende ne piny Kenya moting'o jood bura mago mag Senate nyaka mago ma National Assembly bende dhi chopo kanyo mana marango ni ginyalo lemo ne Kenya e yo machalo nade jotelo mamoko madito magieno dhi chopo kanyo ting'o jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta jalupne William Ruto kachiel kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga e kind jotelo mamoko mabende ang' wamedo mana chwaloni to nyaka sani nyakora Ramogi jwang' wach mantiere jafwambo marwa Lydia Okeyo nitiere Safari Park kendo ka ang' ochopo kanyo ang' omiyowa ler matut e weche kaka chalo kochopo nyaka sani ka entie achiel kachiel kowuok Safari Park mana ka wanyalo yude bang'e ang' omiyowa ler e wach machalo kamano to nyakora Ramogi jwang' twakwa okinyi makawuono wadwa rango ni fuong'ruok mar Osuru osebedo e yo machalo nade nikech mano antiere kod welo madhi temo lero ne oganda wa maneno okinyi makawuono ni fuong'ruok makamano oneno kata omienjo kowuok kanye bende en gi paro ma jopiny e chunye koso gin mana moket ka sani wachomo wechegi mag yiero josiasa bo wacho ni siasa ok dekosi ma ok ochopo e wechegi mag osuru mane kaka jolony moko bende wacho ni nitiere pach jopiny mane ochoki kendo magi medo mana winjo ka gitemo mana neno ni fuong'ruok makamano ochopo kendo ngima jo Kenya obedo yo makare nyakwa Ramogi jwang' okinyi makawuono antiere kae kod jaod bura ma county ma Homa Bay mano man rep ma county ma Homa Bay Gladys Wanga mabende en jakom committee ma ochung' ne omenda e od bura machiegni machielo bende wantiere kod jalony wechego mag uchumi gi moko bende motenore kod wechego mag omenda mapacho kae mabende en achiel kuom jogo mantiere e duolno mar ISPAC mano motelo ne jogo mawacho ni gin accountants manyalo rangi kaka omenda tiyo e migepe mopogore opogore e piny Kenya mano FCPA Erastus Kwaka machiegni. Thank you, erokamano. Okinyi makawuono nyakwa Ramogi jwang' wage welo montiere go okinyi makawuono kendo da mana rango kapok wachako kodgi twak okinyi masani wada mana rango ni moko kuom weche mosebedo ka rango maga yorego maga graphics kinyalo mana neno gi kanyo nitiere weche moko ma osebedo ka timore mago motenore kod fuong'ruok maga osuru manyaka sani nyakwa Ramogi jwang' wach mapek mantiere kanyo osuru mano nego bedni ichulo mana kinyalo ne wang' jowi mari kanyo fuong'ruok e osuru kambe maloso chupni osuru margi madiroma mano 25 ne ogol mano fuong'ruok machielo mabiro ne kembe makamago wadarango machielo bende fuong'ruok makamano neno ne jok mage kaeto bang' mano donje twak okinyi makawuono kamachielo bende osuru fuong'ruok makamano nitie kembe maloso kuong' mago monyuo kuong' mopogore opogore pacho kae meto mar osuru mane nitiere mane gino bedo kanyo atamalo 10 nyaka atamalo 20 ne owito oko en fuong'ruok machalo nade ne jok machalo kamano kaka machielo bende wanyalo mana rango fuong'ruok mag osuru noneno e migepe kata sekta mage jogo manyiewo apiko kakelo apiko e piny Kenya osuru mani dwa chor nyaka mano siling 13,400 kod adek ne ogol mano fuong'ruok machalo nade jogo matimo ohala kata jogo matiyo kod apiko e yoregi mopogore opogore okinyi makawuono mago gi mathoth pod wada mana rango kapod wantiere mamoko motenore kod fuong'ruok makamago kembe mag goyo punda medruok mar osuru margi mane dhi chopo nyaka atamalo 20 ne owito oko en fuong'ruok machalo nade ne kembe machalo kamago kata gi oganda jo Kenya mosebedo ka timo tuke makamago lendo mag kembe makamagi malando wechego mag kuong' e ute fwambo mano nego bedni en atamalo 15 e lendogo mag kuong' ne owito oko en fuong'ruok machalo nade makamano bende ne jogo mantiere e gwenge ma opogore opogore e sekta mopogore kachiel kod mago mag jofwambo
Mamoko bende mwandu go mag dusruok kata kiera mago mag cosmetics. Osuru ne omedi kod atamalo, mano nego omedi kod atamalo 5. Mano bende pod maki koso oyo. Wadarango ni fuong'ruok ma kamagi e sectors mopogore opogore nyaka Ramogi Jwang'. Ka waseneno duto kaka gimedo mana tiyo ne gintiere yo machalo nade. Magi wantiere kod welo e studio wa okinyi ma kawuono. Osuru ma kamae kada chako kod jakom mar kamiti ma ochung'ne weche mag omenda e od bura. Be fuong'ruok ma kamagi tang'o chal mar wach ni japiny duonde owinji e komiti mari metelo ne od bura. Erokamano ahinya Cleophas, kendo ago erokamano ne agone erokamano kuom bedo koda ka okinyi ma kawuono, to aoro mos ne nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie ka gineno chenro ma wantie okinyi masani ni. Aparo ni wasebedo e wige 2-3 mokalo kwa ng'iyo weche mag osuru mokete gi miluongo ni finance bill. Finance bill kobiro e bunge to obiro gi proposals moketi kata paro moketi gi National Treasury Ministry mar omenda kucho. Kokelnwago to wakawo pach jopiny. Koro nyicho wakawo thuolo malach mondo mi wawinj gima jopiny wacho e wi osuru mopogore opogore ma nyicho keti e finance bill. Nyicho wabedo gi institutions mopogore opogore 74 ma nyicho bire mbelewa kokelonwa weche mopogore opogore. ISPAC ne en achiel kuom gi ka FCPA Erastus Kwaka gi joma moko nobiro kobiro gi ISPAC to gi Kenya Association of Manufacturers, KEPSA, to mana kata jopiny giwegi ng'amoneno ni gini kamtie kama wuoche Diego to biro en owuon e mbele committee to okelo wach ne gi pache. Koro nyicho wang'iyo parogi to nyicho wakawo pare weche mopogore opogore. Mokwongo wach mar osuru ma dwano medre weche mag mogo, mogo, mok kuon, mok chapat, mok muogo. Mano nyicho waketo tenge. Mawacho ni nikech ngima oidho kabisa, bech ngima oidho. Kidhi e supermarket, kidhi ng'iepo, tiyudo ka gik manyoche ng'iewo 1,000 sani nyalo mana ng'iewo 3,000. Omiyo kaka bech piny ngima oidho no, nyicho waneno ni wane kaka wanyalo ride piny. Kanye moting'o osuru ma nyicho dwa mede weche mag apiko. Nyicho wacho no oyo. Jo apiko ndiko nyithindwa mathoth. Onge tiende mondo wakaw ni medo osuru e weche mag jo apiko. Osuru idwa mede weche mag kaka ndiko kacha fuong'. Imedo mang'eny pile pile. Koro nyocha jopur mag bel obiro kuomo. Wacho ni wan bel wauso ne joma loso gigi. To ka osuru medore to bei be medo donga the same mar bel ma wan wauso. Matiende ni ok wanyal dongo gi chenro mar uso bel. Nyocha wacho ni kanyo wane kaka wanyalo keto tenge. Nyocha nitie gima nyocha wach kacha ni kadipo ni in gi pogruok gi KRA to nyaka iketi kidhie tribunal mayalo case mar osuru to in jachulo osuru to ng'isi ni onego ichul osuru mar siling 10,000 ting'isi ni 10,000 mondo idhi apile high court nyaka ikwong iket 5,000 nus mare. Mano be nyicho wacho no oyo waket mano tenge mondo wang'iyane kaka wadhi mbele. Weche mag gas, cooking gas, nyocho onge bill, lakini ka luore gi kanyo wasewacho wach mar fuel mbele kucho. Nowacho no osuru wagola atamalo 16 watera atamalo 8 mondo wane ane kaka wanyalo konyo miyo fuong'ruok japiny. Koro wach mar osuru Cleophas ok en wach mayot. Ok en wach mayot nikech ang'o? Nyakonchiel sirikal nyaka bedi ni nyalo ringo. To sirikal nyalo mana ringo ka nitie osuru. To nyakon machielo bende japiny ok nyal diyore ahinya. Koro nitie gima kizungu luongo ni balancing act. Nyaka ing'i kaka sirikal nyalo ringo to bende nyaka ing'i kaka inyalo balance mondo mi japiny be kik dire ahinya. To wan kaka committee nikech wan jochung' mar jopiny, priority marwa namba 1 en neno ni japiny ok ohinyore.
gigite mana ka kitemo mana lere alafu ngaduogo kuomi FCPA Erastus weche gite iwacho to ntiere japiny mantiere kae entiere gi ting mane ka itemo mana rango e osuru ni duto thuolo mokalo mano mar treasury e kinde mane gibiro kod weche maka miluongo ni proposals bende ne gin gi japiny e chunygi koso japiny ni koro ochopo mana kinde ma koro nyaka winj duonde mana kokale komiti mari ma ichung'ne apani treasury enong'iyo ni ere kako nyalo yudo pesa mondo obed gi pesa monyalo run go budget ing'eni budget be nyocha osom kacha wan gi budget kacha mar trillion adek koro in gi budget mar trillion adek tisewacho ni osuru midhi choko en trillion 2.1 koro ing'eni enong'iyo ni ere kama nyalo diyo mondo osuru otimre nade owuoge to mane momiyo katiba noloso procedure kaka iloso chikni oa e treasury to ok ni kobire bunge tikale oa e treasury to kobire bunge nyaka winj pach jopiny ka bunge osenjo pach jopiny to bunge nyalo loso to timo balancing eka odhi nyime kobedo chik debed no a treasury to lokore chik kaka no a treasury to samoro nyalo kelo tabu lakini wan kaka committee mar finance tijo en ng'iyo ni ere kaka gini diyo japiny to ere kaka wanyalo lose mondo kik odi japiny mane momiyo wagolo weche mane dhi diyo japiny mag mogo mag apiko mag weche mamoko matindo madiyo japiny mondo mi wachor wang'i kar japiny obed maber nyaka mago bende momako wechego matimore mbui nitie ohala mosebedo ka itime mbui nyaka mago mag sani nitiere osuru man kanyo mar digital service tax manyaka sani nitiere koro kanyo madakelie bende twaka FCPA Erastus wach mantiere kanyo kaka jalonye wechegi mag uchumi ka itemo rango kaka ne uchopo kacha nikech un bende uyudo paro kowuok kuom jopiny uyudo joparo tukelo gi kanyo e komiti ma otelne kod Gladys Wanga e od bura kacha ka ne uchopo kanyo kendo sani uyudo ka gigo mane gichwalo giketo paro moko mane uketo kanyo en moro mane ma un go kaka jogo mano chwalo pachgi kendo mano chopo kacha motimo presentations magi e od bura mano e kinde mane dwaro pach jopiny erokamano Cleophas kendo erokamano bende ne jatelo moa Homa Bay Gladys Wanga wa nyicha wabedo kode ka nyicha wantie komiti mawinjo pach jopiny to ka wuoyo kuom digital tax kata osuru mar mbui wan kane wadhi treasury ne wayie nikech thoth gik milando e mbui pesa gi duto wuok e Kenya ka dhi ne pinje moko ma oko to kane wang'iye okawuok kuom percentage awuoyo kuom gimoro mawacho ni ka ng'ato dwaro lendo pinywa ka to an e mbui tawacho ni ere land na gini pesa michulo ichulo direct gi visa card kata accounts manyalo tero pesa oko to pesa no ero wuok e Kenya ka straight to osedhi e piny machielo mano miyo piny wito pesa okay percentage to nyocha gidwa ng'awa ahinya lakini pesa man oko madhine kambini moko kaka Google gi mamoko go eko thoth marach koro mondo wandusie moko wabende wadong godo mondo Gladys gina yuda kaka rito godo piny mano okrach kamano Cleophas gigite gik ma inyalo wach ni wanyalo miyo pek e weche gi duto wach machielo bende mabiro rango matuta ahinya e weche go manotenore kod fuong'ruok mag usuru iwacho kanyo ni nengo mag mwandu mawuok oko mane kalure gigo mane ochwal e od bura kendo ne odwoka atamalo gi piny iwacho ni sani nitiere jogo maloso mwandu gi e piny Kenya ka wanyalo mana rango gi jogi nitiere gi thuolo mane jogi ma jua kali fuong'ruok mar usuru makama dhi temo nyayo dongo kembe mathur kae koso mano pod dikete mana kama ne wantiere thuolo mokalo kaite morango kaka ne ochwal weche gi mag omenda kod usuru kanyo ero an gi weche ariyo namba achiel joma timo biashara matindo tindo jua kali jatweng'o jalos mtokni oloso ndigni oloso apiko
jogo okonego chandi chutho okonego chandi nikech kanyo ema dongruok makelo tije moko biro wuokie. Kata be mana nandiko wadwa kendo achaka ndiko nyamera mago ji ariyo ma wagolo e bayo kamanyo tich. Emomiyo aneno ni jojua kali Gladys jatelo man kani anyalo kwayo ni mondo ging'i kanyo joma tiyo biashara mapiny ni kelo konyruok maduong' ne Kenya. Tok ni ginok gichulo osuru gichulo nikech sama gidhi wero to VAT nitie gichulo mana kaka in kod an. Koro en bendo dugo uso lakini gine magimiyo uchumi dongo piyo nikech gisiko giwero to giuso gisiko giwero to giuso to ng'ato bedo ndiko to ng'at mondiko no bedo ndiko ng'ato dala kucha. Iyudo ka gimiyo wagero piny kendo wagolo ji mang'eny e bayo kadwaro tich kagolam. Mano namba 1 emomiyo kanyo tayie godo ok ni medo osuru weyo gi thuolo mondo gitim biashara. To kata ka gitimo ohala kamano of course nyaka gitime yo ma orderly mok mar neko kod go koko kod gik makamago gigo ji kod kite thuole monego wenegi. Kendo akwayo jatelo ni ka wang'ni wuoyo to ng'iye kanyo maber. Namba 2 iwuoyo kuom gik moa oko. Gik moa oko gimomiyo nyaka nengo gi medi. Gimomiyo nyaka nengo gi medi kata geng'o e yore moko nitie makuweyo donjo to ng'eni nyaka gik moko mwawinjo ni nyaka tong gweno ibiro kelnu ka ine koa e pinje mamoko goeko mamoko kada luongo nyingi. To kokitang' tibiro kelni nyaka kuon mosetedi moa piny machielo. To mano nyiso fuo maduong' kabisa. Piny mora mora moyie mondo nyori kamano idhi bedo mabus margi. E kinde go duto ka pod koda bedo mabus e gigi duto matimore. Wadoko mondo winj pachi bende nikech wacho kanyo ni wanego kembe mantiere pinywa mar Kenya. Kadiponi wayiene jogo magolo mwandu gi pinje maoko kelo gi piny Kenya nikech lwasi makare mar timo ohala e pinywa kae pod onge gi thuolo. Bende ka waduogo wadarango kuomi mheshimiwa ni nyaka sani ka itemo mana rango thuolo mane ma jogi nitiere go mar keto gigi tim. Inyalo chaki higa manyien kosidhi chaki higa ni kochopo kanyo dwe mara 7. Nyakwara Ramogi Jwang kaka ne wakoni twak pod wantiere go kae. Wantiere kod jakom mar komiti mar omenda e od bura Gladys Wanga kaachiel kod jalony weche gi mag uchumi kod omenda e pacho kae mano FCPA Erastus Kwaka. Wadhi nyaka Safari Park matudore kod nyawadwa mano Lydia Okeyo. Omiwa twak ni nyaka sani chenro mar alam ne piny Kenya ochopo kanye. Lydia kinyalo yudo achiel kachiel kia Safari Park konwa chal mar wach. Cleophas awinje makara biro na chiel kachiel koya magawa mar Safari Park mana kakisewacho no kamano kanti ma Nairobi kama bende igeno ne lamo ne piny Kenya dichakore sasa ya kochakre sani nikech king'iyo ng'eya kanyo no ka welo chako donjo welo madonjo achiel kachiel ka bende gidonjo mondo giriwre gi jotelo mago ma bende angne yuore lamo ni migeto tim e magawa ni ma Safari Park parni ma en lamo mara pago chiko mitimo iga ka iga kendo iga ni en lamo mabende koro nigi pek mokalo kaluwore ni oganda jo Kenya dhi yiero madwe mara boro odong' mana ndalo 75 kende to piny Kenya dhi yiero no kapok adhi mabor Cleophas we ago embaka gi achiel kuom jonabi kata bishop mano kanyo bishop Kimoyo mar kanisa mar AIC onyiswa ber lamo ni to kendo ber keto lamo machal kod message machal kod ma hanyato se makoro piny Kenya dhi yiero madwe mara boro kata kama nang' nwuo gi Kiswahili matin Nyakwara Ramogi Jwang hang ni ng'wono matin kata kama wawinji mpaka majadolo nisoa. Bishop karibu sana. Asante. Tueleze umuhimu wa maombi hii haswa Kenya inapoelekea katika uchaguzi wa mwezi wa 8. Umuhimu mmoja wa maombi ni kwamba ni thibitisho ya jinsi ambavyo tunamtegemea Mungu kwa sababu kwa uwezo wetu hatuwezi
kujimudu katika maisha na hasa changamoto ambazo tunazipitia. Na kwa hivyo tunapokuja pamoja kama nchi, tunakuja ili kwamba tuweze kuonyesha udhaifu wetu kwake Mwenyezi Mungu aliye na uwezo wa kutuwezesha kupata ushindi katika maisha yaliyo mbele yetu, na hasa wakati huu wa msimu wa siasa, na kuweza kupata viongozi wa nchi yetu ambao watatuongoza kwa miaka mingine mitano. Tumeona maombi haya yakifanywa kila mwaka, lakini pia bado unaona kama bado tunafanya siasa, lakini unaona siasa bado wanafanya siasa yenye imejaa chuki. Ni vipi unaweza eleza maneno haya? Kawaida ya maisha ya mwanadamu wana udhaifu, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba tuwe kwa maombi kila wakati. Hivyo basi, kwa sababu ya mambo ambayo tunaona na matukio na mazungumzo ambayo kuna malumbano hapa na pale, nyakati zingine kunaonekana kutoelewana hapa na pale, nadhani hiyo ni kawaida ya siasa, kwamba kila mmoja anatafuta nafasi yake, na katika harakati wengine wanatafuta kwa njia isiyofaa. Na basi tunapokuja pamoja, tunatafuta uso wa Bwana, tunatafuta maelekezo ya Bwana, ili kwamba tupate mawazo ambayo yanaweza kutuleta pamoja kama watu ambao chanzo chake ni Mungu wetu aliyetuumba. Hivyo basi kuja pamoja ni jambo la muhimu kabisa, kwa sababu inatuweka mawazo yetu pamoja ili tutembee pamoja kama nchi. Labda mtu anaweza uliza kwamba shughuli ama ile role, wanasema role ya kanisa katika siasa ni ipi, haswa tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 8? Kanisa hasa kazi yake kubwa ni the moral fiber of the nation, kwamba nyakati zote tunarekebisha mawazo ya watu kupitia katika neno la Bwana, ili kwamba maadili yao yawe ni maadili ambayo yanafaa, yanaweza kutupatia kuishi pamoja kwa amani. Manake Biblia ndicho chanzo cha neno ambalo linaelekeza mawazo yetu, na tunapo kama wachungaji na kama kanisa tunapowaelekeza katika neno, basi mawazo yetu yatakuwa mamoja na itakuwa ni rahisi sana kwetu kuishi kwa amani. Maana haya ndio mafunzo ya Biblia. Tumeona mara nyingi wahubiri wengi ama archbishop wanatangaza msimamo wao wa kisiasa, hasa wakati kama huu. Je, ni kitu kizuri ama unaona vipi? Wachungaji ni wananchi na wana nafasi yao. Walakini kwa sababu ya kazi yetu ambayo inahusisha kila mtu, kila kabila, kila kiongozi, nadhani ni vizuri kwamba waweke maamuzi yao binafsi kuwa ni siri yao, lakini pia waelekeze watu wa Mungu wote kwa jumla jinsi ambavyo wanaweza kutambua viongozi ambao wana maadili ya kweli. Nadhani kazi kubwa ya wachungaji sio tu kutangaza sehemu yao binafsi ama chaguo lao binafsi, lakini ni kuelekeza watu, kuwafunza jinsi ya kutambua viongozi ambao maadili yao ni kweli, ambao mienendo yao ni kweli, na kupitia kwa hayo basi itakuwa ni kusaidia wananchi kuamua uamuzi ambao ni bora na kuwaleta viongozi ambao wanafaa. Labda mtu anaweza fikiria swala hili linaweza kuleta utengano kanisani, unaona vipi? Ni kweli, haistahili kwamba mchungaji asimame katika kanisa na kutangaza msimamo wake. Manake hasa kama mimi niliye mchungaji wa jiji la Nairobi, tuna kila kabila mahali pale, tuna kila chama cha kisiasa, na kwa hivyo kutangaza msimamo ni kama kuleta vurugu katika kanisa, na zaidi pia italeta vurugu katika jamii. Na kwa hivyo sioni kama inastahili wachungaji kutangaza msimamo wao katika kanisa, lakini pia wao ni wanadamu na ni citizens ambao wana kura ya kupiga, wana uamuzi wao, walakini haistahili kwa mchungaji kutangaza jambo hilo mbele ya kanisa. Cleophas mano kanyo Bishop Kimoyo mano mar AIC kabendo nyiso wa chal mar kanisa kendo gigo ma unjo beni kanisa tiyo koluwore gi wechego mag siasa hinyato kaka koro piny Kenya ochimo yiero ma dwe maraboro. Lamo ni geno ni idhi yuorie gi jotelo ma pacho kako telngi gi jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta mabende geto ni ang ne chop ka sa machuok koya kod sani bende geno ni Raila Amolo Odinga mano jalar kom tend piny Kenya gi otiko marazimio la umoja kanyakla gi jalup jatend piny Kenya mano kanyo William Ruto igeno ni ang ne gichopi romone mondo mi giriure kod jo od bura to gi senators mapachuka mondo mi gibed gi jotelo opogore e lamone. Kaka king'iyo thoro mar wach mar lamo makawuono ilongo ne gi dho kizungu ni transition, manyiso ni yayo okang' machielo kendo dhiye okang' moro ahinya to onenre ka gima otudre kod yiero ma dwe maraboro ahinya to seche mabore koro idhi lok telo ma
pachuka e yiero mabiro. Wagoyo tach ka e Safari Park kama bende ang nomia achiel kachiel ko ya ka Cleophas mana ka ingi penjo. Ero kamano ahinya mano Lydia Okeyo. Ang'o duogo iri bende nikech wang'eni ka alama kamano chako ang'imiyowa report e yo makare kendo med keto mana wang'i ka ibedo wang'wa Safari Park kanyo ka jotelo godonjo ang' medo mana miyowa ler mathoth bendo wang'eni ang' wariwre kodi mana bang' thuolo machuok. Ero kamano ahinya waduogo kuomi Lydia Okeyo e chenro mabiro mane Ramogi TV kaka alama kamano ang' chako. Nyako Ramogi Ajwang' wadadhi nyime kod twakwa okinyi makawuono mapod wantiere go e studio kae welo pod gin makamaka mana sewacho kendo wadhi nyime kod twak mane waweyo e kinde mano chomo Safari Park ir Lydia. Sani koro watwak kanyo Fuong'ruok no mar Osuru. Kamano wawe mheshimiwa. Sani kitemo mana rango gigi duto kako sebedo katimore. Nitiere thuolo mane maumi Osuru Fuong'ruok mar Osuru makamae mondo chak okete tim. Obo chako tich karango banka ne kadiponi bo kadhi kendo gi od bura. Ero kama na inya Cleophas apani kokal ka chikni kokale bunge ma kero kete koke to kochopo tarik achiel dwe mar 7 to ena chik mochako tich maonge delay mora mora be onyalo chako tich odiochieng' mora mora mane rais kete koke ni thu to chiko chaka tich. Aparo ni mane kanye ma chik chake tich aparo ni gima weche mamoko mana dwa ni monda wachi kaka ne wang'iyo chik ni be gi iye en wach ma fertilizer. Yani fertilizer ncho ai bei mara 2,500 gi 600 modhi nyaka 6,000. Jopur mekwa ne nigi chandruok maduong' kabisa weche mag fertilizer beche no yidho kaluwore gi bech fertilizer e piny mangima nikech lweny ma nentie kind piny Russia gi Ukraine. To ne wang'iyo ni nitie joma loso fertilizer e Kenya ka to nitie gik moko migolo oko miloso go fertilizer to pod ne nitie go osuru. Kata obedo ni fertilizer owuon ko oko to osuru ne onge wi, lakini nitie gik moko maloso fertilizer makano donjo to osuru nie wigi. En mago to wasechiwo proposal kanyo ni mondo ogol osuru manie wi fertilizer nikech ing'eni Cleophas kata wan joma koro dhi Homa Bay dhi bedo governor Homa Bay kucho. Achiel kuom singo mwasingo ne jowa en ni ka wantie to jowa nyaka bed jopur motegno. To sirikal bro ng'iyo ni ere kaka ginyalo yudo mbolea to gi kodhi mondo gipurgo e wang' sa. Wach mantiere mana kapo nitiere wi manyiwa kanyo miwacho mar fertilizer no mondo chak waduogi e twak koro kama wantie kanyo ke wacho kanyo bende iwacho ni yiero maduong' kayo ok wadhi ringo kendo ok wadhi weyo mokwa lose e wi osuru makoro Fuong'ruok makama onene kirange e yo makare. Nitie jogo makoro wacho ni Fuong'ruok makamagi ipenjo ka en mar jopiny koso en mar jotelo tiyogo mondo chopne jopiny ka wachomo yiero maduong'. Nyalo bedo ni en gimoro ma itiyogo e yor siasa. Wach mar Fuong'ruok kama ka jotelo mantiere e od bura sani rango chomo yiero maduong' gi duond buche mopogore kata manyo telo moko. No, aparo ni king'iyo higa mokalo manyicha watimo finance bill usuru no tem mede kate apiko kate mogo kate weche momoko gi position marwa ne en mana ma wakawo sani ni ne wagolo osuru e basic commodities ma jothuru watiyogo makonyo gi e ngimagi mapile pile. To kendo nwamedo osuru e gik ma gin luxurious tiende ni nyalo tiyogo kata ok inyal tiyogo. Omiyo kiwacho ni watimo mama na nikech yiero to ng'iyane higa mokalo adwa challenge ng'ata ma wacho kamano ng'iyane e sama kama higa mokalo ng'iyane gazette ng'iyane headline kaka nowacho ni wabunge nochung' mo tungu mowuok tungu mosuo gi treasury moneno ni usuru mane dhi ni inyo japiny otimruok nade ogol. Koro ma en gima wanyalo timo wabro time sani watime sa asaya teka ni gimoro dio japiny marach to wan kaka jochung' mag jopiny nyaka wang'i. Omiyo mano ok en gimitimo mar siasa, ma en gimitimo mondo japiny oyud fuong'ruok to at the same time sirikal oyud kama choke osuru mondo fund go budget. Nitie wach machielo mane okete bill ni ma en ni equipment kata
gik miloso go osiptal ma specialized nyocho mbele kucho ok ng'ado osuru kuomgi to bill ni ne dwa duoko mondo ng'ado osuru kuomgi. Mana achiel kuom gik ma bene watamore ni ok wanyal wacho ni wagolo osuru kuom geche mwalose Kenya ka to wamedo osuru kuom gik miloso go osiptal. To Kenya sani gi piny mangima nitie gi tuo miluongo ni COVID manyonyorowa kendo nomiyo health system odwa collapse. Omiyo kwani wagolo osuru no watamore no wacho ni no nyaka waketa keta ni specialized equipment mag hospital obed ni onge osuru ming'ade wigi. Nitiere jo Kenya makoro ang'wa wada winjo pachgi bende to kotelo ne mano nyakwa Ramogi Wanga nitiere tipo moro kama chon mara jakom mar komiti mar omenda e od bura mano Gladys Wanga ma bende wantiere go e studio kawuono wawinja ne kaka nolose kinde mokalo kotenore gi weche go mag osuru. Finance bill is not easy. It's always a balancing act. Nobody is happy to be taxed. In fact, if somebody is told we are going to remove all the taxes, everyone will be very happy. But tomorrow when they find no road, they will also be very unhappy. So the finance bill is not a walk in the park, but we will make a good balance between what is good for the people and what is good for the economy in terms of moving the country forward. Mano, en gimoro ma wachore ni en gino madhano nyaka bedni nigi geno kendo morgo en gima dhano nego bedni owinj ywakne kendo kwayone modwaro ochopo kendo kete tim ka chopo sani magi ni wacho kinde machuok wacho ni ndalo mathoth mokalo ka irango gima notimore odiochienga wacho odiochienga ariyo mokalo bang' kane fuong'ruok ma kama oneno nyalo bedo ni en mor mari ni gima kamae ochopo kang' makoro nyaka oganda winjo kata winjo kwayo kata wach jopiny ma ochope e komiti mari. Apani gima ne wacho higa mokalo no ema pod awacho sani ni mondi ing'ado osuru ok en gima yot lakini nyaka wang'e ni ere kaka jopiny yudo konyruok to ere kaka sirikal yudo pesa. Mane gima na wacho kata shuka gokinyi ni nyaka wabed gi balancing act. Lakini gima berna gi komiti wani makata jopiny mabiro e komiti osewacho na ni jakom kae tidhiye maber en ni ka pachgi gikelo tok dhi nono. Apani mane gima kata kipenjo FCPA Erastus bro ng'isi ni kanyo more ni ok okaw thuolo ne nobiro bede mbele komiti to dhi kanono. Kokelo weche moko nyaka yud mwayiego to moko to kwai kata kokwayiego to bekar. Kora paro ni kaka incha giwacho wach mar deposit mar 50% nyocha giwacho ni mano ok gier giyudo ka koro wagole dong gimor ni pachgi mane gikelo be jo komiti otimore nade okaw nikech thoth ne iwacho ni public participation ni en PR ni ena mar chopo chik nikech chik owacho katibo wacho ni nyaka public participation lakini wan wakaw public participation very seriously. Erastus, egigiteka ne uchopo e od bura kanyo kendo chwalo weche gi komiti. En wach mane umori machielo makoro kal sani. Gigo mane uwacho ni manucholo wach mane uchwalo kanyo mondo mi orangi gi komiti makamagi. Kopogore kod atamalo 50 monego bedni ing'ado e kembe ma wanyacho ni kembe opogore manyalo bedo kata jo machulo osuru e pacho kae. Magi manyalo bedo ni nomori ahinya e kindegi makoro wach makamagi fuong'ruok makamagi ne oneno e weche moko mane uchwalo pat jopiny mane orangi kendo kete tim. Migeno dhi kete tim. Githoth to kameocho ni kikamulno walime matin. Kamano. Gima nyiso ni Gladys Wanga Honorable gi komiti mare winjo wach. Kane wakelo wach mar usuru ma ane mana wuoye ne en wach ma winjore e yo mayot mok inyalo wacho ni moko nokel nikech weche mag yiero. Ranyisi kuom gichalo kama: achiel, ok inyal bedo ni dhi e yiero te wacho ni kadipo ni wacho maki gi jo osuru to ichako e tribunal mar jo osuru to gitami to igolo atamalo 50 mar pesa maninde idwaro kuomi kata idwaro e yor miriambo kata idwaro e yo moro ni ok igolo asoya momiyo idei kendo inyono ng'uti to ni idwaro ni mondo igol 50
mano ng'ato ok nyal tiyo godo e yor yiero nikech ang'o? Nyiso ni sama ideyo ng'utano, namba achiel imiyo Kenya nying marach. Nikech weche mwawachogi ma jatelo Gladys otele dhi nyaka oko, to winjore ne jopiny kata joma dwa kelo pesa Kenya ka ni kare Kenya kik iterie mwandu, nikech kidhi madipo ni wach moro yudi to idhi kaw pesani kata nindo ketni osuru moro mar miriambo. Osuru mag miriambo ng'eny Cleopas, turi wan mwadil kodgi. Machielo, ka pesano otwe e Central Bank, nyiso ni pesano okony Kenya, to an bende aja biashara ok okonya. Ng'amolal en ng'a? Donge Kenya mo emolal? Machielo, kadwa kelo gimore Kenya ka, tayudo ni mane kitu un jo Kenya ok abi kelo. To machielo ing'eyo, piny duto mangima nitie gimoro miluongo ni the ease of doing business, yor ohala e yo mayot. Ka ng'ato wacho ni jo Kenya timo ohala kuno tek, gibiro wewa, to sama giwewa nyaka jomonego nyitiwa monego wayudnegi tije, ohendni monego watim kaka moko mawuoye kande biro dok chien. Emomiyo kanyo nyaka mul maler, taparo ni mano be momiyo jo gazet bit kanodwa mora ahinya giwacho ni ero kendo giting'o malo kanyo Honorable Gladys Wanga gini oketo mana e parliament. Nyo wayudo simu mathoth mawacho ni ng'ene wachni eri kom mar Gladys ogole gidagi. Koro nitiere wach machielo mana ka itieko mana mani de wacho na ka itakel penjon. Wach mantiere machielo mamako oganda. Fuong'ruok ni duto dineno mana ni en mar jogo ma jomoko. E kindegi duto ma wantiere sani, wacho ni osuru makamano jogo mani malo kende manyalo winjo pekne. E Kenya ka winjo ka jok moko wacho ni jo hapo kunyre gi joloa. Gimoro amora mitimo malo, joma ni piny koni nyalo bedo ni ok winje. Nyalo bedo ni weche mag kuong, nyalo bedo ni ng'ado jogo man malo. To jogo man piny kocha bende gintiere gi thuolo margi e piny owacho kata gigi duto matimore. Gintiere gi thuolo mane e thuolo ni duto karango fuong'ruok mar osuru makoro sani omienjo jogi mantie ka. Kuom ranyisi nitiere nengono mar kuong. Wacho ni osuru mar kuong koro nyaka sani wacho ni odok piny kata dong kama nitiere kacha. Wacho ni komede jo mani piny ok dhi nyiewo kuong man malo ku. Gidhi tiyo gi kuong molos kanyo, molos mana piny kono. Mano gidhi donje busa changa gima piny koni madhi ketho ngimagi. Kendo mago moko mane wacho ni e weche moko mano rang ni mondo kik med osuru makamano. Ka jo piny nitiere kanyo, gintiere gi thuolo mane mar rango ni gigi duto kata komedgi kata kodong piny kanyo pod gin gi ngima makare. Gimoro achiel ma jogo maparo weche mag loso osuru seche moko ng'e ni gin weche mabecho to wich will be nitie. Then ok wich will kende, ng'at ma ok ite kod ngimane otudore gi japiny kendo ng'eyo kaka japiny chalo. Achako kod mano nikech gima dwa wacho mar ariyo en ya gik moko duto ma ji osiko tiyo godo ndalo duto, kata gibed gik mabecho kata gibed gik maricho. Ineno ka samo mede nengo kata osuru mar ndawa kata obed mana kong'o kata obed mana ng'o. Tok mano kende, doge nyiche neno kidwa mede nyaka pi mimodho ma ok kong'o. To kendo ibiro poko mede nyaka soda kod gik makamago. Tiende ni ok mana gik moko duto ma waluongo ni sin tax, yani osuru mar richo, mondo gik mitiyo godo dog piny, ok mago kende. Gima dwa wacho tiende chalo kama. Gimoro amora ma ji osiko tiyo godo ndalo duto, ka uketo nengone piny, uyudo pesa mang'eny moloyo ka umedo nengone. Nikech ang'o? Ng'ato ka ng'ato tiyo kode. Madwa kela wach mar ariyo mabiyo kang'e kibiro penjowa ni to makoro ong'ad gik mang'eny gi.
sirikal correct yude ineno usuru mawayudo e Kenya pod ni piny moloyo kamonego beni wayute kendo anyalo nyisi nikech kwano moko maseneno gimora mora miluongo ni kata budget deficit ma wan go sama manyon tie budget ma kawuono ni billion 800 gi wiya paro wanyalo rucho mano mwakaute ma gimo dhi holo oko onge ka area mar value added tax VAT oti e yo ma longo kendo moriere one could enough money if we collect our VAT in full and also PAYE. Ang'o momiyo chaka nene ji duto magolo PAYE e Kenya ka en mana dhana milion ariyo tinde nyocho idho malo kanyo matin nyaneno statistics dhano ganda wale duto temati Kenya ka ni mago kende ji mang'eny nitie e bwo tipo to maduong' ma pesa ne ok donji ne sirikal kendo litna ni Gladys ok dogi e parliament odhi bedo mana governor dorieyo weche gieki e parliament VAT ok medo kiwango mare mana tiyo kama injire mana kama kata kod woke piny by the way wadhi choko pesa tarawuoya mago e kinde gi duto mana kadiera nitie kendo mibadhi yonge mibadhi kendo osewach ni ene mosebedo ka othiro weche gi mag dongruok ahinya weche gi mag uchumi akeli kendo mashimiwa weche gi te iwinjo kaka jolony nitiere ka en ang'o mi uchumi mar Kenya sani thagore wanyo oganda thagore Facebook acha wantiere achiel kachiel penjo mantie kanyo en ang'o mi nengo gi ok lwar tiwacho ni fuong'ruok nitiere osuru nitie jogo ma pod ok winji ni gas cha pod nitie mana kata kiwacho ni osuru mane mantie malo cha ne ogolo oko manenda medi ogole kata tamalo mano mar LPG atamalo 16 nyaka 8 mano kaka no wach nikete kirango weche gi mag VAT magi yore monego bedni kelo mwandu ka nengo ni malo oganda onge thuolo mar nyiewe kendo kaka wache ka ji mathoth onyewe kendo tiyo kode inya chok pesa mang'eny kendo inya ti kode yo makare en ang'o miyo joma nigi lony makamagi onge gi thuolo mar sumonu parogi iwacho ni samoro ka gibiro ginya bedo ji matin to ka ginyalo miyo paro makamagi mag dongruok wanyalo tiyo kodgi e yo machalo nade erokamano apani FCP Erastus owacho wach maduong' mar ni ing'eyo wakawo jomatin moyie chulo osuru mwabiyo walokogi wigi ochomo piny wateng'ogi mondo gimoro amora ma gin go owuogi makoro onge gima nyalo wuok to gima FCP wacho ni nitie joma ng'eny mani oko kucho mok chulo osuru nikech weche mag mibadhi to gi weche mag ni samoro josol osuru ok obedo creative enough mondo gine kaka ginyalo manyo jogi te mondo ginte gibiye net mane momiyo ayie gi jakom kane jakom go Kibaki ni etelo sirikan barwa bar usuru ne ni piny to usuru no wuok e billion 300 modhi e trillion to onge usuru manomedi onge gik manomedi usuru ne gikawa joma moko to gikelo manok chulo usuru chon be odonjo mondo timre nade ochulo osuru mondo gidil gi wach mar mibadhi king'iyo wach mar VAT nitie kuonde areas mang'eny ma VAT lale ka wang'iyo kata wach mar excise nyaka njuwa donje committee ni nwadhi KRA mwawuotho e borders wagite mwafwenyo ni borders iyudo ni scanner moro miketo ni mwandu madonjo en ang'oni nikidhi Malaba tiyudo ni Kenya onge scanner ni gitiyo gi scanner ma Uganda ni gima Uganda scan e picha makori oro negi ang'o momiyo scanner gima duong' scanner gima duong' nikech king'iyo ethanol 256 excise per liter to ng'ato nyalo wacho ni mano ethanol mano ting'o pi
to kionge skana okinyal neno ni ang'o moting' adie yaw be okinya yaw loche te king'iyo gicha koro nwatiwo order mondo treasury omed gi pesa mondo ging'iew skana ka ging'iew skana ma gitimo gimoro amora kacha mokete boda kacha koro ifwenyo niya sani koro KRA ne wacho ni gichoko osuru mang'eny moingo target mane gitimore nade mane giketo nikech if you seal loopholes to target cha dhi medore to kendo KRA nyachopo land rate ng'ama chulo gigo onge pesa lala kama to wan wadwaro niya jomatin mwaseyudo niya ni jous kuom koro wadwa biyo gi mwapigi maiga ka iga wadwa medo to sami medo suru to taxes dhi piny to gimomiyo wan support presidency mar Jakom en ni nikech en owacho ni ok ni medo suru ni to mondo ok ni mondo imedo suru mondo osuru omedre nikech kimedo suru to chopo kama koro osuru chako lwar nikech joma tiyo gi product no koro onge inyalo duoko osuru piny to release disposable income mani ofuk dhano sani kanyocho duok taxes piny matin manyocho wagduoko kata VAT nwagole 16 watere 14 sama nyicha covid obiro iyudo ka pesa sama in gi pesa ma oduok ni pay AYE piny matin dong nyicha pesa omedore ofuki kata ji bebedo mamor ji mor to pesa dong omedore ofuki matin sama pesa omedore ofuki itimo pesa no nade dong idhi ng'iewo go gimoro to sama ing'iewo gimoro dong sirikal pod chok ang'o to gimonyiewono ka nengo ne pod ni malo nikech magi gik mawachre ka ni koro iyudo ka osuru no duok piny to nengo mag gik moko pod ni mana malo kama gintie kacha ere kaka jopiny onego yud pogruok ma kamae mondo gidag e moro makama nadwa lero ni kanyo nikech ji wacho ni to dak bech gas osedok kamano nikech bill pok okalo to be pok okoe kogno koro ing'e ni bill kosekalo ka dipo ni wa manage mwa convince treasury mwa convince bunge ni gas oae 16 oduoge 8% VAT to juma manyien watiekore gi wach bill ni to juma maluwe ker okete koke ka ker kete koke ni ka bill chako dhi mbele bech gas dhi dok piny automatically nikech VAT cha ong'adore gi nus lakini ok inyal penjo ni dak ong'adore sani bech mogo gi gik mamoko mago nowinjo bed ni gimedore kane bill ni okalo kaka en lakini nikech koro ok okalo koro gidhi dong'a kama gintie mana kamano kinyalo medo matin e wi wach ma kamano kuma japiny nitiere kendo nengo gi duto kodhi kata kapok abiro iri Erastus jatelo kono ane ni alternatives gin mage koro ka osuru gi oselwar piny nitiere bilion maromo 50.6 monego bed ni irango kapod antiere kuomi kae jatelo e gigi tema ntiere sani ka gintiere yore mage monego bed ni tiyogo mabalang' Erastus osekono wakacha ni VAT onego bed ni rango korka kori mage monego bed ni tiyogo wach ni koro mag lony manyasani kaka inyalo bed ni choko osuru yore mage monego bed ni piny owacho rango ni omenda ma kamago obiro e yo makare abani gima selero ni wa broaden tax base yani wamed ji mamoko e yo kapu ok ni jomatin mantiegi emawa bi wamed joma moko e yo kapu kanyo kwa medo joma moko e yo kapu to pesa ma iwacho di shortfall no onge gima dhi bedo shortfall odhi bedo ni pesa no nitie kendo inyalo tigo so aparo ni wameda ji e yo kapu ka okochuno ni nyaka wadhi ni waol gope ni eko bed maber wameda ji e yo kapu ka sani wan gi debate bende ma ang' nwawuoye maybe bang'e mar medo debt ceiling nikech kaluwore gi budget ma wan go to gi kane waketo ni ceiling mar gowi mwanyalo kawo en trillion 9 to wasechopo ceiling no koro kwa kalo budget cha kaka en to wadhi e tok chik nikech wadhi bedo ni wakalo budget maonge thuolo ma pesa nyalo yudore go monyalo bedo go funded to bende iwacho ni weche go mag hola ema konyo sectors mopogore mar piny owacho mondo oringi kendo tiye yo moro makare korka kori weche go mag kao hola kaka yore mamoko mag konyo budget mane osoma trillion 3.4 ukete tim dhi bedo yo moro makare to ka en kare yonyo ni kao hola okrach ka gitiyo kode marach ni wach mane wi mano piny duto kata mana Amerika ma ji pako malichno hola nitie
Emomiyo holo kaka jatelo Gladys owacho, mano en adiera. Kendo kata kiholo to nyaka ubed kod wang' maneno mabor moingo kama wang'i neno. Akene mano winjore maler. Nyaka inen mabor kabisa moingo kama wang'i neno. Tiende ni nyaka inen dhok moro marach wacho ni nyaka inen moyombo umi. Tiende ni kata obedo ni iholo to ok iola ka janeko. Miyud ma ikaw tikia ni kibiro duoke nade. Sani wan kaka ISPAC wang'eyo maler ni budget duto inyalo pogo nyadidek. Namba 1, atamalo 30 midhi kwal. Mano sedi. Atamalo 30 sani to seidho mokalo kanyo idhi chul godo gope ma oko. Tieni wadong gadi. Wadong atamalo 30 gi wiye moro kanyo mathin kende. Ma wadani wapog wachul godo jimsara to wager godo yore watimo kod ang'owa. Koro ing'eni inyalo chopo kama pesa ni no thin ma jopiny biro chako go koko nikech ok gibi yudo gi osiptal, ok gibi yudo somo yo maler, kendo yore mamoko bende ok tim, kata gope gi bende ok chul. Makene mano to honorable gini udhi timo nade kapok uloro bunge nikech ji gope gi nitie. To pesa go kogol gi magidonje uchumi to gibiro miyo piny kendo wuotho mondo joma ogedo contractors mano pesa gi nitie, suppliers mopogore oyud pesa magidhi tiyo godo. Tadok chien kawacho niya, holo anuoyo ok rach, to nyaku hol kod lengo. To pesa muholo no nyaku nyis jopiny, waholo pesa makama to wadwa tiyo kode kama. Aeto jopiny bende obed kod thuolo mar ng'iyo ni to gimi wacho no en wacha koso in serious. Kamano e weche giduto iparo na nyaka sani ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osechopo kacha Safari Park. Wada mana tieko twako kiny maka nikech ambe ngini urengo kendo uchopo Safari Park. To mana ka watieko nyaka sani nyakwa Ramogi doero ng'eyo ni nyaka sani nengo giduto kabiro fuongre. Nitiere thuolo ma ja Kenya biro bedo ni nitiere omenda ofuko ne kai kinde giduto wachomo yiero kendo tok yiero ka ngima ni pod biro bedo mana matek kendo moridore kaka jatelo wachne mogik. Aparo ni ka osuru gi odwok piny to ngima onego odwog piny. Weche mag fuel nyocho wase address. Ing'eni de nyocho kwa wuoko komwa wacho wach mar fuel subsidy. Sani fuel dino idho matek. Omiyo wadwa wacho ni jopiny owinjni wan jokorgi kendo wabro chung kodgi ndalo duto. Johoma be mantie adwa ni mondo ng'e ni Nyawang'aya ni kodgi, ochung kodgi kendo e wach mar governor wadhi nyime kendo wang'eyo ikochopo dwe mar 9 tarik 8 to governor ma Homa Bay dhi bedo Gladys Wanga kendo wadhi nyime gi tich e yo maler kaka wadhi go nyime sana. Erokamano ahinya kachiel kod FCPA Erastus Kwaka waringo kachiel kendo wadhi Safari Park. Erokamano kuom thuolo matwa kod okinyi makawuono nyakwa Ramogi wadhi e lamo ne piny Kenya okinyi makawuono riti masani koro ang' watudore bang' alam makamano. Good morning and welcome to the 19th National Prayer Breakfast. Your Excellency Uhuru Kenyatta, President and Commander-in-Chief of Kenya Defense Forces. Your Excellency Dr. William Ruto, Deputy President, the Honorable Martha Koome, President of the Supreme Court and the head of our judiciary, the Chief Justice. Speakers, the Honorable Kenneth Lusaka,
Speaker of the Senate, the Honorable Justin Muturi, Speaker of the National Assembly, distinguished friends, visitors, all the distinguished clergy who are with us today, members of the diplomatic corps, ladies and gentlemen, all protocol observed. My name is Samuel Pogisho. I am going to be your MC intermittently. And this morning, I'd like to invite the prayers for the day, the opening prayers. I'd like to invite Mzee Jess